Jotim menyo ni ji ma nyoyudo masira mar ndege piny Nepal oyango ni koro gigo badgi piny kendo onge jawuoth moro amora ma gireso e masirano. Jatend chenro mar ndeke piny oyango ni onge geno mar yudo ng'ata ka ngima e masirano manyo juko ndege manyo nigi ji 72 iye. Chenro mar menyo osebedo kadhi nyime ka jores ngima oganda pod medo kolo kar masirano. Ndegeno mar kambi mar Yeti Airlines manyore kowuok e gwenge mag Kathmandu nyo oyudo masira ka nyo temo podho e boma ma Pokhara.